Nyakaramogi chenro mar nyadhiwa majumani ne warango kido mar mwandu miloso kod bao molos rang'iny mamalo kendo iwacho ni jomong'eyo bao nyalo wacho ni ma bao kata king'iyo kom tinyalo wacho ni en bao molos kod bao mowuok e piny machalo nade kata marang'iny ne chalo nade. Ng'ama ne wang'eyo jumani en jalo mabende koro golo bao mage e pinje maoko maneno ni gin bao manitiere rang'iny mamalo kendo kom ma kinyiewo to budho kodi kata budho go kuom thuolo malach. Aweu kod nyadhiwa majumani. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro ni. Nyinga Simfros Okida. Nyakaramogi nyaka sani ang'eyo ni ng'eyo kit twech ma janyadhi, kit rwakruok ma janyadhi, yie wich ma janyadhi rwako, kaka janyadhi ting'ore. Kawuono nyadhiwa okeli kamoro ni Nyayo Embakasi mana e boma ma Nairobi ka. Odiochieng' ma kawuono adwani mondo mi ine kaka janyadhi dak. Wadhi neno gimoro amora molos kod bao. Wadwa neno kom ma janyadhi bete, wadwa neno tanda ma janyadhi bete, wadwa neno kama janyadhi kane wuoche kaachiel gi gimoro amora miparo molos gi bao. Rang'iny to mamalo. Bi wadhi. Nyakaramogi aparo ni inyalo mana neno kendi kata kapok awacho ni ma en od janyadhi kendo kom mabete ni aparo ni kizungu luonge ni rocking chair mana kaka ineno en gima kakibete kidwani mondo misuri matin kendo ang'eyo ni ng'enyne ji biro tiyo kode e balkoni mak mana ng'awe mondo wuon wach onyiswa ma wang'iyo gigo molos kod bao kawuono. Nyalo neno mesa kanyo, nyalo neno kom kanyo, to kapok jalo nyocho mondo mi onyiswa kata mondo onyiswa mathoth inyalo mana nene mondo wang'yo mi Oscar. Inade? An maber, karibu. Erokamano ahinya. Koro wan e nyadhiwa kawuono. Ok adwa ni mondo mi aketh nyingi. Koro inyalo mana fulori mondo mi lernwa ni to odi ni kolose kama to nyadhi mane mokelo. Nyalo chako gi nyingi gi nondi matin. Aye. An iluonga ni Oscar Oduor. Koro kae wan gi kombe. Kaka ineno ma setup ma sitting room. Koro ka wan gi 7 seater. Sofa set. Kasto wan gi coffee table ka. To ma iluongo ni rocking chair. Ma madwa ni mondo mi ichak nwago nikech aparo ni en kit kom Nyakaramogi ma ok yudre mayot. Kendo mana jok mong'eye manitiere kode. Taneno kamaro ni bende style opogore. Inyalo mana leronwa matut kotenre koda kom ni rocking chair. Kedi dholuo biro wache nang'o ang'o wewe kanyo. Manya wacho ni kom ma suoruok. Ok. Kom suoruok. Ma mine suoyo go nyithindo cha kakoro ikonyori. Bas. Kata jok moko ma dwa yueyo inyaka wikete balcony ibete timadho kata juice kisomo gazeti. Koro olose gi mahogany. Mahogany kaka ung'eyo en bao moro ma very strong. Iluongo ni hardwood. Quality ne ni malo. Quality ne ni malo. Kasto kata finishing kineno ogoye varnish, clear varnish, mirror finish. Rangi ni luongo nang'o? Rangi ni iluongo ni stain ne iluongo ni rich mahogany. Rich mahogany. Koro gibire mopogore gi nying mopogore. Gin gi stain mopogore, nitie dark walnut, nitie walnut, nitie mahogany stain. Kasto koro kibet ka waketo ne gine matin cushion. Mattress moro matin. Mattress moro matin mamiyo kibet tiwinjo yom moro. Mondo kik bao di. Kik bao di. Koro ka watiyo gi high density premium foam. Kasto fabric mowuok Turkey. Fabric mare. Kapok wadhie kata fabric mare bao ni ugolo kanye? Bao ni wasos mana Kenya ka. Nitie yard moro mwakawega. Lakini gin gigole piny maoko. Lakini gigole Congo. Ma wuok Congo na e bao maber. Mane mahogany 100%. Motegno. To kendo kiloso kombe nyaka ing'e ni kitiyo gi mahogany nyaka iti gi mahogany ma dry. Motuo. Koro jok magolo gi Congo nigi gimoro miluongo ni kiln.
koseso mbao kanyo ichwako gi mach otuo. Koro kisetiyo kode kamae ok obi kunjre, ok obi were, kati bed kode for how long. Koro wachore mana kom molos e rang'iny mamalo. Bas. Kendo aparo ni bet mano bet nyaka ramogi bao kende chane inyowa. Manyiso ni kiseng'iyo kom ti imanyo ne nyata kimoro mondo mi kibet tiwinjo kibet makare. Nengo mar kom ni en pesa din nikech ang'e ni iuse achiel kaka en. Inya use achiel but inya kawe set. Koro ka en set obiro pesa di? Achiel kama en 100,000. Achiel en 1,100. Kikawa ariyo to en 200,000. Yes. Aneno kaka bende gibiro ga gi gimikete tielo. Kang'e nyinge nikech an to tij bao pok atimo. Samoro gija biro ga gi poof, inya kete tiendi. Ginya biro gi side table. Side table abotango ni mtie moro kacha. Nitiere moko kacha. Side table ema koro ikete juice, ikete gazette, kata sami yueyo no. Kati nyalo luka otiendi dwe wiye kanyo. Wase aparo ni mae to koro wachne se winji kendo kang'eyo ni style ni en mar skeleton koso en style machalo na. En style mar skeleton, backbone kamae. Iwacho ni ober neno to oyom bende. Ober neno to oyom bende. Wachope kom. Inyalo mana chako gi material kata fabric. Motigo de loso kom ni. Same case, fabric wa wuok ga Turkey. Fabric wuok Turkey. Koro ma 7-seater, kaki neno 1-seater, ma 3-seater, kasto ma 2-seater mare. Lakini king'iyo gi, watemo ga bedo gi, watemo miyo gi ga space mondo kibete, to at least un comfortable. Aneno ko large, aneno kata seaters mage gi thuolo ma large. Kwa diera waluonge ni 3-seater, lakini ji kata ng'wen nya bet kanyo marom. Kasto iye ka pod watiyo gi super high density premium foam. King'iyo cushion ne yom. Iye uketango? Iye waketo super high density premium. Kasto buoye ka nitie gimiluongo ni spring, coil spring. Iye ka. Koro en spring, omiyo kibet to iwinjo ka gima ichikori. Omiyo ka nyadhi ka en suoruok gi chikruok. En suoruok gi chikruok. Pesa di frame mare bende bao mare mar mahogany. Frame mare watiyo gi mahogany corners kuondegi. Kuma nitie joints, kasto gi tielo. Kasto iye kanyo to koro watiyo gi cypress. Inyalo mana nyiso pogruok gi ber tiyo gi cypress e iye kanyo. Koro ber tiyo gi cypress e sofa en ni en light. Koro en light, en ok obi miyo kom obed mapek, kata koro sami dwa soe ot tithagori, luongo ji ojende 10 oting'ni kom achiel. Koro cypress en kom mayot ting'o kata kidar. Yot ting'o kata idar, but at the same time structure ne be strong. Ok onya mukore kata kitiyo kode. Kom bila ni wacho ni gin materials kata fabric mawuok e piny Turkey. Mak mana king'iyo kom ni orachar. Rite chalo nade? Koro mana yue kin gi nanga moro motuo titeng'a atenga. Omiyo rite ok tek? Ok rite ok tek. Odhi e buru titeng'e atenga? Iteng'e atenga. Kasto ni en fabric ne en quality maber? En quality maber. Nengo ne? 7-seater ni ka ng'ato dwa ting'e? 7-seater ni ka ng'ato dwa ting'e obi gi 240. 240? 240,000. Mani ichegni gi quarter million, koso ting'o tu ting'o? En quarter million. Ting'o mar ng'ato koso agni ting'ni? Wating'o ne? Kosechulo quarter million no? To otieko wachne? Otieko wachne. Gigi uloso kanye? Gigi workshop wani Lang'ata Road. Koro gimoro amora olos Kenya ka? Olos Kenya ka, gigi te olos Kenya ka. Coffee table ni te en gima uloso ka? Gimoro amora maru? Wakawo mbao, watere workshop, funde ong'iyo kaka giloso, ma gilose, mowiche, mokele ka. Coffee table en pesa di? Adwa ni mondo ang'e ni ka ng'ato amua ni koro ode dwa ni mondo mi ochal kama, kacha okete balcony en gi kombe ariyo, entiere gi 7-seater ma nitiere sitting room, entiere gi coffee table. Obiro koting'ore machalo nade? Koro coffee table ni 65,000. Koro macha 200, ma 240, ma 65. Ma 65. To en ben mahogany. En ben mahogany. Manyiso ni nyakoromogi en gik ma king'iyo nyadhi ne bedo ni en gima bet e thuolo malach.
nikech pile nyalo wacho ni gimoro nengo ne ber tidhi bet kod ndalo ariyo ndalo adek to koro kendo okomori manyiso ni gig mag nyadhe gi gin iloso gi mondo mi gibudhi gin gik ma wangi pod biro ero neno to kendo gin gima bende gin stylish ok iwach ni kawuono koro kombe gino se tigo chon sani koro ok gimite wang mano koro watieko sitting room nyakoro mogoden mondo mi wangi gik machielo ma bende olos gi bao rang'iny mamalo nengo ne ok anga wach ni koch nikech kaluwore kod ber mar gimoro aparo ni onge gima ber ma wang ni yudi ka nengo ne tin komni neno ka ondisore we bile kako chal winje kako chal ma iluongo nade Oscar koro mae waluongo ni Vosari ngeni kombe gite gi gik moko duto manie ka wamiyo gi ga nying mondo ka ng'ato dhi e website to ng'iya nying to kata kogo simu to nyiso ni neno komoro miluongo ni Vosari mane ma kanye nyingo koro wachuga on creative department ma chugo nyingego to wakete website kendo gima sefwenyo nyadhi kanya koro gi gimoro amora ni gi nying guok ne ni gi nying lewni ni gi nying kawuono kom ni gi nying kagero kamesa be ni gi nying kosen koro ko biro to biro Vistari nyaka gi iwacho ni Vosari ero kamano biro nyaka gi stool koso biro kende koro ma waluongo ni side table koro inyaka we set kidwaro bi nyaka we kom kende to ma gi kizungu waluongo ga ni accent chair inya keto bath 7-seater sofa ni moro ka in godo a sitting room kata inya kete balcony kidwa yueyo kata inya kete bedroom e bath kitanda kamiyiero en kom machalo nade en kom itiyo godo sama idwa ni yue idwa ni somo idwa ni chiem okonyo sama chalo nade okonyo sana sama koro idwa ni yue ngeni isetiyo the whole day koro kiduogo tidwa kumi yueye kimadho kata juice ni moro komni is the perfect set juice ngenye ka nyakimadh juice watemoga gik moko te obed and about comfort gi premium finishes iwinjo maber kuom pesani koro ento obiro gi nengo machalo nade aneno ka embe obiro kaka set kendo mit ne en bed kode kaka na waneno kopange cha aneno kobiro kamano en kaka idwa ni mondo mi iting'e te nengo ne chalo nade koro achiel en 35,000 side table be 35,000 kasto moro ni be 35,000 kit fabric ni en mane to embe wuok e piny maoko koro fabric ni be wuok Turkey en no kawe nkech ineno ko bedo pogore gi moko gi ok en plain en gi pattern matin koro okelo gine cha e ot okelo omedo rangi e ot omoro wang nikech aneno ka samoro kiketo kata ka in gi rangi marachar te kata ma grey te tido ka en dal koro aparo ni kikelo kala ma orange ni ok ang'eyo ni orange dongo nade gi dholuo to koro omedo mit mar sitting room kwawuok kanyo kapok wadhi mbele komni be king'iyo mbao backrest neni ma en mahogany iye ka watiyo gi the same technology mwatiyo godo kacha super high density premium foam super high density premium foam mane foam ma ni rang'iny ni malo mogik kendo en foam ma kibete kata ibede after higa achiel pod iboyudo ka ok owe bur moro kanyo kisebete koro maintain shape neno kata ibede nade kasto pod en comfortable kata ibete iwinja koyom kata ng'iye gima ber neno to ber tiyo godo wabiro kar chiemo mondo mi wang'e ni mokwongo sani joma ng'eny nikech ang'eyo ni kit joma nyiewo iru gin jonyadhi gin jok mohero style mamalo kalore kod kit kombe gi quality ma uloso sani ji mang'eny ohero kit mesa moluorore ni koso mesa ma rectangle thoth ji kawoga mesa ma rectangle lakini ok nyis ni moluorore ni rach kendo moluorore ni en kom mesa manyachon chon ji nohero moluorore ni lakini tinde king'iyo weche mag space manie ot chuno ga ni ji okaw ma kawo nafas maduong' ma koro depend ka dining room ni tin kamae ma nya donjo mayot moloma kendo kombe mag dining biro ga mopogore nitie ma toke ka en mbao lakini mae koro
waketo nanga to waketo form moro mana nyiso ucha high density premium ni yeka to kobet e bawo to diot kore ma meda comfort mondo kibet at least iwinjo maber okiol piyo koro inya bet ka for long kata go mbaka uchiemo mos onge haraka fabric pod wuok Turkey. Aneno kom machielo mar dining inyalo mana wuoyo ka wan ka no kane kama lene nigi law inyalo mana wacho concept mar kom machielo kana no ka odoke gik machon iluongo ni vintage kit kombe moko mono bede chon mane ni e frame cha koro set ni iluongo ni Mirello en olose mar outdoor koro kata en gi gazebo ni moro kama inyaketo mae ema koro yue oko kuro koro kata fabric nani en mar outdoor en kata inya rwake tinya gole kaso kata koth ogoye kata chieng ochwade okoti kata kata koth ogoye okobed mang'ich okobed mang'ich olose gango ena outdoor fabric Mangisine ko chiro nyakifunde. Okocho ni funde. Mesa waloso gi mahogany kata kombe waloso gi mahogany. Kore wacho ni ma set maber gi oko. Ma set maber gi oko. En iluonge ni ng'a sai fwenyo ni kae gimora mora nigi nyinge. En iluonge ni ng'awa. En iluonge ni Mirello. Mirello. Mane nyinge mikawe godo. Mane nyinge. Aneno ka nitiere kido cha bende. Mano komi bede kanyo. Ma to koro iluongo ni bar stool. Lakini en bape beto opogre matin. Ma waluongo ni mvule. Mvule bena ena hardwood kama mahogany. Lakini en berne ni koro rangi ne opogre gi mahogany matin. Neno mahogany bedo kwar matin. Ma chal ka gima Orlando. Ma dark matin. Ma dark matin. Ma Orlando. Gite gin hardwood, gite gitegno. Koro mano keta ka nkecho omie obed molando matin. Aneno kuwero bende fabric ni ene ma style ma jisani orwako koso tiji yota ngoma ber mane mokelo. Omio ot bed gi brightness. Manyiso ni ng'eny clients gin jok mohero kombe. Ng'eny clients ohero kombe ailagi. Ang'o mo utimo mamiyo kom aneno ka ng'eny ne gini wuok mayot. Okang'eyo ni chopo kama koro yokora mong'eyo ni mondo mi mang'i kaka janyadhi ninde nikech waseng'iyo kom, waseng'iyo sitting room kata ot kamibete. Waseng'iyo kaka janyadhi chiemo kendo nyaka sani ng'eyo ni kit mbao mar mahogany osewach ni rang'inye ni malo kendo tije yot en gima kiyude ot iwacho ni gig pesa gin gik maneno mos king'iye tineno ko okwe mos mak mana penjo mari en niya janyadhi nindo kama chalo nade to ng'eni otanda kata odi nindo wasewacho ni nyaka bed kama nyangafu mana ka sitting room mari nitiere maka ng'ato chomo ni dwaro neni kumi ninde tok chuni mondo iswekri kibiro koro wadwani mondo mi wane ni kitanda molos gi bao mkwaju ka chalo nade. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma Manaira Mugi TV Lindra Mugi ko DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso Sang'wen Otieno.
Ang'eyo ni waseneno kitanda mang'eny nyaka ne wachak wuothe iye kama mana wayiero kitanda achiel mar mondo mi Oscar olernwa kaka kiteni nikech ang'eyo ni bedo ni fundi en achiel rang'eny margi mar loso mwandu manika dwa chalore. Koro wada loso ewi otanda ni Oscar. Ok ang'eyo ko otanda bende nigi nyinge. Otanda bende nigi nyinge. Ma wanyawacho ni mokwongo kapok wacho kata nying otanda. Otanda biro ga e sizes mopogore. Nitie mag 4x6, 5x6, 4.5x6, 6x6. Mano king size. Mane size maduong' mogik. Lakini mae size nera monade? Mae size na en 5x6. 5x6. To en 5x6 mar 190 centimeters. Measurement gi bedo mopogore. Measurements gi opogore ga. Koro nitie 5x6 ma 200 centimeters gi ma 190 centimeters. Standard mattresses biro ga e sizes ariyogo. Koro ka bet ibor matin tidwa kitanda malach matin inya kawo ma 200. Koro mae to en mar 5x6 190 centimeters. Kitanda ni iluongo ni Ella. Iluongo ni Ella. Ella. Embo losa gi mahogany lakini gimotimo mopogore nwaketo foam kae to waketo nyaka fabric moro ma nyiso ucha. Omede. Mano mana madoido matin mondo onen maler. Mondo onen mondisore. Mondo kinindo iwinjo mayom. Iwinjo mayom. Kitanda ni kobiro to biro gi mattress. Aneno ka en gi mattress bende machwe. Mattress. Ok ang'eyo ni kobiro to obiro gi mattress ne. Mattress to koro inya wilo. Koro ibira ing'iyo mattress maber kodi tiwilo tikawo gi kitanda. Ing'eyo ni jonyathi mano miya ang'eyo ni tinde mattress bedo recommended gi daktari. Mattress bedo ga recommended gi daktari. Orthopedic nyiso ni ber gi posture ni mar nindo. Kinindo to spine ni bedo straight. Orie onding'i. Omiyo kisechako bedo romo gi nini gi rem moko mag onding' matindo tindo ma kitiyo iyudo kiol. Bas. To mattress ma orthopedic kata mattress ma ondik gi daktari. Bas. Mae kit mattress ma u recommend ne ng'ato kosenyiewo otanda mamit kama. Mae mo recommend. Gima uketo ka ni weche ne ng'eny adwaro mondo iwachna ni to en to bedroom kanyo. Bas. Tije maduong' en ang'o? Ma koro waluongo ga ni bedroom bench. Ikete mbele kitanda kaka ineno ni. Koro momiyo kikisiki bede kitanda sama idwa lonyo wuoche. Sama kata idwa gonyo socks, ibet kae. Kikisiki kibet itiyo gi kitanda kaka kom. Itieko mattress ni ka kom. Koro ing'eni mattress bo oting'ore gi malo magana kibete to ka nirwak wuoche maber. Koro en gima oket kanyo mar mondo mi omi tich mayot kidwa bet. Kidwa bet, idwa gonyo wuoche, idwa kata somo gazet ni moro. Kata idwa go simu, inya bet kae. Koro pogruok ni nitie ga moko mabiro gi storage. Kaka macha koro lakini inyalo tiyo kode kano mondi moko. Inya yawe ikane kata sheets, ikano kata duvet kama. Koro obiro konyalo tiyo ni tich moingo tich achiel. Moingo tich achiel. Opogore gi bedo ni nyalo bete, en gima bende nyalo kawo tikan duvet. Ng'eni jonyadhi en ng'ama nigi duvet kata abich. Koro samoro kano duvet ni kae nyalo konyi kano duvet yo makare. Mane pogruok ariyo mag benches go. Nitie mabiro maonge storage to nitie mabiro man gi storage. Koro mana gima ng'ato yiero. Gima ng'ato yiero. Kasto ber mkwaju koni. Gimora mora minyano ka. Wanya loko rangi kata rangi ma fabric. Inya biro tiyiero fabric midwaro. Nanga midwaro ibiro ting'i ang'iya kacha wan gi catalog mabor. Watang'o ni nanga midwaro. Kidwa match kata gi curtain ni ot, kidwa match kata gi carpet ni ot. Inya loko. Kata rangi mambao wanya loko. Kaka samoro ko ero rangi ni. Ko kidwa no bed dark ahinya. Inya nyisowa wabiro to waketo stain mabet ber. Mayot matin koso madak bende. Madak bende. Gima pok iwacho no en ni koro kigolo mattress kata ng'eni mattress mana kaka niwacho iuso thenge. Omiyo ng'ato biro yiero mattress maber kode. Mak mana ka idwaro ni mondo mi koro kitanda ni osemori, Ella ni koro mori. Idwa ni mondo iting' Ella gi obiro kamano te. Inya kawe te, ama inya kawo achiel. Idwa ting'o Ella te. En pesa di. Koro Ella en 140k. Mae 35. Koro Ella kende en 145. 145. Mae 35. Ma 35.
Mano kwana wacho ni 180. 180. Mane sewe mon mi inind mayom. Mondo inind mayom. Kombe miketo kopogore gi mibete ni ang'eyo ni nitie jok ma bende ohero bedo gi kombe. To mano nyiso ni odi lach nyaka Ramogi nyiso ni bedroom ni kanyo in gi thuolo mar keto sitting room machielo. Wadarango moko kuom kombe ma bende ng'ato nyalo neno ni kasebedo gi otanda gi kama kete mwandu koro miya kom moro manya bede godhiambo kapod aparo pacha kapok anindo. Oscar, neno kit kombe moko kae inyalo mana leronwa kit style molos gi nono kendo gimomiyo aneno ka ng'eny kombe ibedo go e bedroom gen kendo um gi te mabawo onge. Koro komni embi nyakete bedroom. Tije dwa chalre gi bedroom bench. Ena mibete kidwa gonyo wuoche, idwa go simu, to biro gi throw pillow neni. Fabric neno be biro go to kendo fabric no be inyalo loko kidwaro. Kidwa no match kata gi kitanda o match gi curtain. Koro ma inyalo loko, inyalo golo luoki ka in gi gine machielo to iye ukete ang'o nikech nitie moko mako popo ni oyawre kuma wendo nitie to wi kuot. Koro iye we yaw nu maune. Kiyawe kama tiyudo lining e iye ka. Ma luonga ni lining. Kasto iye kanyo aketo ball fiber. Fiber. Koro miyo obet mayom kibete tiwinjo comfort no. Inya kata pire. Mano koro kar nindo orumo. Nyaka Ramogi gima fwenyo ni gigi nying momi gigi aneno kaka wan gi Lois, wan ka gi Ella, wan gi Zena, wan gi Reni. Manyiso ni Reni kosore manyiso ni kikawo bedroom ni te titing'o mini adi 1 2 3 4 Ada penjo Oscar ni ang'o momiyo gigi omi nying joma mine nikech Vera moro be naneno kamoro. Ang'o momiyo nikech gima ok inyal wacho ni ok ing'eyo nikech iwacho ni gigi un muchuogo. To bende kaka aseneno ukae aneno joma mine lakini aneno joma chuo bende. Nyinge gi un joma chuo e muchuogo. To ang'o momiyo oluong gi nying mine? Nikech mine gin joma ber. To gik moloso be ber. Gik moloso be ber. Manyiso ni koro bedroom ni nyalo bedo gi mine 5, mine 4. Watieko kanyo od nindo nyaka Ramogi iye kae kana mukwaji oting'o gik mathoth ma kada wacho ni wanyalo ng'iyo achiel kachiel to ok nyang wanyal. To mak mana gin gik molosi e yor nyadhi. Rang'iny mar gini malo par ni bao gole piny mar Kongo, par ni fabric mare ogole piny mar Turkey, par ni rangi miwire inyalo nuo kata nyadi par kama kani iwuogi gima mori. Omiyo wadwani mondo mi wadhi wang'i glass nyaka ni wachop ka waseng'iyo mana fabric waseng'iyo mbao. Mak mana ni nitiere nyaka gik molos gi glass. Ok ang'eyo ni iluonge nang'o kata jonyuol luonge nang'o. Mak mana nitiere mesa moro nyaka Ramogi adwani mondo mi agol mbake kapok wachopo. Mesa moro ma en gima kane wadongo aparo ni watiyo mana gi stool. En mesa moro ma jaber kendo aparo ni tije maduong' en ber kapok wang' jalonyo nyisa ni en gima itimo nade. En thothne do ka jomoko tiyo go e keto maua, jomoko tiyo godo e keto kama giwirore. Ahinya joma mine ikete kaka kar dusruok. Wadwa ng'iyo mondo mi wang'e ni en to itimo kode ang'o to winjore bedo kama chalo nade. Wadhiyo. Makoro nyaka Ramogi e console mana wacho kizungu luonge ni console table kang'eyo ni dholo biro luonge nang'o Oscar. En gima mana kana se wacho biro mana machiegni lakini ji ohere nyalo mana ng'isa ni berne en ang'o e yot. Koro console tije na kelo ber e ot. Ena gir ber, ena gir ber. To at the same time pod inya keto flower vase ka, inya keto fungu ka ine dhot, inya kete bath dhot, inya kete entryway. Kidonje ot kamae, kin gi space e bathe kanyo inya keto kanyo, inya kete tok kom e sitting room. Otiyo ka room divider. Dier sitting room gi dining room. Inya kete kanyo. Kae tiyo kode gimidwaro ka jomoko tiyo kode kaka dusruok kar ber. Mana tije. Aneno ko keto na design moro kanyo. Koro design ni nwa kawo kuom ng'at moting'o gimoro kama. King'iyo chal ka ng'ama ka gima ng'ato ogo chonge piny to ting'o glass ni. Ogo chonge piny achiel. Manyiso ni gina weche mag dusruok kata keto gimoro bed maber. Ka watemoga mondo designs kata mwaloso bed very unique. Ok en design mibu wuok tidhi nene ndara kumoro.
Yot mar kiyo ni tore nang'o ng'eny ji oluoro kiyo. Koro kiyo ni en toughened glass 10 millimeters. 10 millimeters toughened glass. Koro torok ne ok yot. Mane gima nyacho kuom sana. Torok ne ok yot. Koro en ong'ade kamano, piny ka en mahogany, kasto waketo fasteners gi. Magi ma koro mako glass no kanyo ok nya wuok. Kendo finishing mare uneno nutieko maber mok nyal gwaro ng'ato. En nengo ne chalo nade? En koro nengo ne en 130,000. Gir berni? Gir berno. 130. 130. Isegero ot miseng'iewo kombe nyaka mogi midong gi change. Iwacho ni 130 ni ikawo inyiewo go mesa mar ber. Mana kaka wachi tijne maduong' onge. Mak mana ni en gino minyalo tiyo godo mondo imed bere ot. Ano ka ji keto maua e wiye, jomoko timo kode tich mopogore opogore. Mana kana wacho iye ka weche thothi. Kendo ok wanyal timo mwane. Ok ang'eyo ka nitie gima pok wamede Oscar kapok walore. Coffee table mar glass. Mesa mar glass mantiere kanyo no. Embe aneno ka pinyne mana mahogany. Pinyne mahogany, malo en glass. Pembe glass ne en 10 millimeters. Hardened, toughened glass. Toughened manyiso ni mondo mi obarre ok yot. Ok yot. Koro temo ng'iyo ni en gima ng'ato nyalo bedo godo kuom thuolo malach. Ma kapok okethore kata kapok otore. Gima duong' ma bende wasebedo kwa wacho ka Oscar en ni inyalo bedo gi pesa kata $1,000,000 mi bim kwa juka me ing'iewo gik moko nengo mamalo. Mak mana ka ok ing'e rito gi tiyudo ka en gima koro ok ibi tiyo godo kuom thuolo malach. Inyalo mana ng'isa moko kuom gigo ma ng'ato tiyo godo mondo mi orit mwandu. Kom, fabric mar kom en ang'o mitiyo godo kata kuom thuolo manade ma onego bed ni iluoke. Ang'eyo nitiere yore mopogore opogore mag luoke. Mahogany ing'e ni samoro ibet kode michieme miyudo ka samoro otar. Ere kaka ineno ni an kom ni nikech senge mamedo nyaka teri kata higni 30. Ere kaka ineno ni higni 30 gi pod en gimoro ma dhi neno maler, en gimoro ma pod dhi ler. Kuom jomong'eyo nitie gimoro miluongo ni pledge. En gimoro ma iwire wiye kanyo. E wi mahogany kasto iywe gi kitamba. Miyo koro obet aming'a. Kasto kotar. Glass tiywe gi pi. Fabric mano wacho gi nanga iywe gi kitamba mabet otuo. Kolil ahinya nitie gima tindi luongo ni vacuum. Koro vacuum cleaner no emikawo itimo godo usafi matin. Jomoko hero ywe kom gi sabun gi suthru. Bende mano yo maber mar ywe kombe ahinya fabric machal kama. Fabric no inya ywe gi suthru gi sabun lakini ok iket pi mang'eny. Mano e gima nyawacho. Ok iket pi mang'eny, iketo sabun matin kasto iywe moro ma ok idunye ahinya. Iywe mana mos matin mine ka stain owuok te. Kasto eka koro iwe kamano. Gima chielo ma ketho kombe kata mamono kom kata mana mwandu mag ot budho en dar. Yo machalo nade ma ng'ato nego rito go kombe ne. Samo dar, samo yudo ka dot tin, samo yudo ka nitie gima waro kom. Ere yo maber mar daro kom. Koro kidar onego beni pimo dhoodi midhi donje no mondi. Kapok idar. Gima watimoga tie kombe gi watwega gi screws. To an gi fundi molony mong'e kaka iso kombe go e utego. Koro kobiro to ayudo ka dhoodi tin nitie ga lines moro mwawe kanyo matin mar tielo no. Koro kwaseyawe gi screw kama bodonja maber. Koro tie kombe gi tege en gima inyalo gony inya gony gi thoth gi inya gony. Nitie mana momakre kaka armchairs moko man kacha ka. Lakini modongo te mago tinya gony titwe kendo kose donje ot. Pero kama na inya paro ni nyakoro magi wasewinjo mang'eny kendo gima duong' en ni ere gimoro wasewinjore ni gimoro amora minyiewo maber nyaka bed ni en gima irito e yo makare. Omiyo nyiewo kom ok gikone, en gima inyiewo to nyaka iriti e yo makare. Par ni gin gik molosi e rang'iny mamalo. Inyalo paro ni samoro ng'ato nitiere ma use bei mapiny. To bende in gadiera ni gimidhi nyiewo no olose rang'iny mamalo. Ma e kit dak mar janyadhi. Wanende kende chenro mabiro nyinga Silfros Okenda.